nyime kod bago ng'anyo ni mar gintiere kod mbii mapek maluongo ng'anyo machielo. Okindego magin kaachiel kod Danston Omari, Cliff Ombeta dwaro ni mondo mi owegi thuolo kod bond ka gikoni jotelo goeko. Moko kuomgi gin jotelo mowinjore otine oganda e kinde magintie kendo ok ginyal ringo kowegi thuolo. Achijego nochwal e nyim doho kendo e nyim jang'ad bura Martha Mutuku makoro chano ng'ado burano saa 8 mar ng'eyo koda kibiro wegi thuolo kata oyo. Fundamental rights belong to an individual and not the state. So the state has no right then to try and limit the fundamental rights of any accused person, because these fundamental rights are to curtail the excesses of the state. And today, what you have is an example of curtailing the rights of the person. But then the court must then look at Article 20 and 21, whereby after recognizing the fundamental rights and that they exist, then the courts must start by acting in a way that wants to grant those rights rather than deny them. And this does not only include the court, it includes the police officers and other state officers. Yet, they come